Sibuye kar chung' bura ma Emuhaya ywago gedo moyware mar chiro e gwengego mani kod kuonde ohala 200 ka gibugo chungo chulo osuru poni weche mag gedo ok ochwal e thuolo mar jumbe 2 mabiro. Kane giloso e chirono gisewo piny owacho e kaunti ma Vihiga kuom ne kwayo mondo mi gimuk kuondegi mag ohala gichiw thuolo ne gedo kata kamano dweche 6 osekadho kapod kata chak gedo mano foundation pod ok oketi. Gikwayo piny owacho e kaunti no mondo ochak kendo tieko gedono mane gisingo ni rumo giko dwe mar 9 ma ka ok mano to gibiro ng'anyo. Na saa hii tumekaa karibu wiki moja, hatuna stima. Tumepiga simu Kenya Power, tumetafuta usaidizi Mbale, imekuwa ngumu mpaka saa hii hata tujui tufanye nini. Transformer ndio hii ililipuka. Mvua ikinyesha maji inajazana hapo, hata unapata wenye ushuru wanakuja kututoa ushuru na tunalipa tu, lakini pene tunakaa sio mahali pazuri. Unapata hapo mahali hata tunapata magonjwa. Tunagonjeka juu ya magonjwa kutokana na maji. Sasa tunasema serikali ituangalie. Tulikuwa kwa soko na tumewekwa nje. Na huko nje penye tunawekwa hatuna mahali pa kwenda choo, tunafanyia biashara nje. Mvua inatuua huko nje. Na risiti wanakuja kututafuta penye tunaenda kujificha na tuna mahali pa kujificha, wanakata risiti. Sisi watu wachie nafasi mpaka wakati watakuja kutengeneza soko. Ndio watume watu wa risiti wakuja wakatukate risiti kama tuko kwa soko. Tena security ya area hii ni mbaya. Watu wameweka vitu kando kando, mahali penye imewekwa watu wanabomolewa. Sasa mnataka watu wapeleke vitu nyumbani ndio warudi wakiuza. Maaskari kazi yao ni kuzunguka tu hapa wakitafuta chang'aa. Hakuna kitu kingine yenye wanatusaidia na kuvuruga wamama wenye wanauza vitu na mambo ya makaratasi.